En baka mugo e bunge ga koso mato mana maro jofuambo to nego duogi koso oyo mana mapiyo piyo nikech koro sato mayo wango. Aparo Nadco no se kele bunge. So it is in the Senate be. The Senate ni kode bunge be ntiere gi Nadco report. Koro sani nikech wadok e bunge. Kopo ni the committee mar parliament ma pango ratiba mar agenda okele agenda on the floor to obro discuss kode. Lakini so far nyaka nyewa los committee e bunge machano chenro matimore e bunge pukane ne agenda to ko biro to obro yale and in case no ene bunge ten mani agenda mapoko kele to ne ntiere gik moko mane nie Nadco report mane nyalo kewo riwruok mabere e Kenya ma ko kele to obro ng'eyo. For example to bende nitiere wach pod mari tinyalo jiwo ka bende nitiere weche mane nitiere Nadco mano se lock into bills. Correct. Mano se lock e chike mi chako los. Minyalo wuoyo achiel ka chiel. Gina different stages both houses Senate to the National Assembly. Koro ko biro mochopo kanyo to obogene lakini sana anjo ka ngato no maruma jofuambo muso chako kae ni gi jakori kelo mondo los kom mar prime minister mondo mi jakom adare ora gi wadwa Edi sani oseyier kaka senator kiny kanene kolaro MCA kata mjumbe to koro well mjumbe to is higher than a senator. No, anyway, watching mjumbe okidhi okni okidoge but awachni Jakom Sani knows the Continental and is a respected statesman. In fact, across Africa and across the world, ngama jionge. Mondo mi ji duoke kech no sebedo prime minister. And rightfully so. Koro ni mondo wadwa los chik ni mondo wa create negodo position. Jakom gimo dwaro nyalo manyo. Kana en prime minister no nyalo manya. Ok ni nyaka wadwa los chik to accommodate him. Mana think ni jok makelo debate no. Be koro thine duoke piny. Ni enoko kanyo. Koro wadwa chuoga ne gimoro. Mondo dhi oyudo dhi obede ng'eni mano gibro doko wa debate mamoro ndalo moro naneno kane owuok kane oket kom mar prime cabinet secretary and there was a big debate igini onge chik olosi alosa mondo Trevor obede olosi alosa mondo Eddie obede Jakom koro sekalo stage bilano but report no ko biro to obro yale tan sure ni kata ko kele moket position mar prime minister ni mondo koro kel Jakom kende corridor ke prime minister ing'eni bro bedo ni koro report e bunge kato ni koro in koro penjiri ni Jakom ni koro kel prime minister bunge ni Salasia be koro penjo Jakom penjo do ng'ini mando be koro watheno Jakom I mean wawachura dieri okay Eddie go koro tieko wach mar Nadco ni in bi se winje koso